odiochieng' maber ahinya. Ji 4 kamoting'o jopuonjre 3 kod kondakta mar matatu owito ngimagi e masira mar apaya manotimore kogwen mar saa 11 okinyi ma kawuono e alwora ma Kibuon e Nyakach, apaya ma Sondu Katito e kaunti ma Kisumu. Mana kaka ripota mar Millicent Adhiambo bende leronwa, masira machielo bende noyudo jopuonjre moko e junction ma Mbita e kaunti ma Homa Bay. Rombi mag lit kod kuyo okwako kar kano ringre ma St. Joseph Nyabondo e Nyakach sub-county kuma ringre jopuonjre 3 ne okane tok rado gi tho mapoya e masira mar apaya manotimore kogwen ma kawuono kane giwuok e skul primar ma Ober Boys mayudore Oyugis, Homa Bay County tok loro skul ka gidok pacho. Gilite chunygi, jonyuol mane owito nyithindgi e masirano yango bok kod kuyo mogonegi tach makoro masirano omiyo gi ngimagi. Nayudo simu gokinyi koa kuom japuonj mar klas Ober Boys boarding to kora ne mondo aringo bi hospital, nyithindo oyudo accident. So aringa biro ka tayudo ka nyathino on the spot. Nayudo simu gimoro saa 11:40 ko kuom polisi manogochona ni nyathi nitiere nyithindo noyudo accident to itero gi hospital makama. Koro ginyaka sani nyathina yes respond lakini pok to biro masawa ahinya. En odiochieng' mar mudho kawuono ne an kuom ito nyathina mageno, the only boy, class 7L, Vendawin Otieno Matete, a very bright boy. Nawuok kode on Sunday. In fact, nadhi nyaka skul magocho ne class teach. Nagocho nyaka en master nadhi apik mondo akaw nyathi. He denied me. Nyithinda 3 otho to moko go kel kaendi. Tie manoyudo injuries e wich to gin stable condition, but nitie achiel mooro referral JTRH at least ok stable sana. But ong'eni obo yudo thieth maber kochopo kuno. Giseyo tem skul primar ma Ober Boys kuom negolo jopuonjre go kogwen mondo dhi pacho. Kata kamano, temo mar tudore kod tend skundno e wi wachno ne ogore e lwanda. Na yudo reports kogwen accident manotimore ne nyithindwa. Gisani nyathina ngima. Agolo Nyasaye erokamano. Ongima. Nikech nobet chien matin. To koro skul yawa ere gimomiyo ugolo nyithindo saa 10 gokinyi. Ang'o mane okunyal rito mane miyo urikni golo nyithindo? Nikech korido ka nyithindo sama ne giwuok ne mudho kendo iwinjo ni nyathi achiel ema noringo to dhi okwayo kony kuom mieche ni mondo bi okony. Jonyuol kaachiel kod jopiny bende koro siemo wang' weg matatu kod derepe mondo owe telo jowuoth moyo kwan mowinjore kaka chike marito apaya dwaro. Gari monego ting' ji 14 nyalo ting'o ji 25 kendo nyithindo wacho iye ka ni gin oting' gi 22 to jomadongo 3 udich gi pesa koso udich gi ngima nyithindo. Ok wamor kendo wach malit. Especially the PSV wabedo motang' e wayo kech ji wito ngimagi apaya e yo moko winjore. Gimoro timore e skunde wagi ni kasa miloro to driver mora nyalo biro nodwa ting'o nyithindo tero dala. En driver maonge lony motegno. Miyo adwaro ni mondo jomonego chung' ne yore mondo ng'e ni tieko accidents ok en mako jomosetime kende. En keto migawo mar geng'o accident kapok otimore. Komachielo e kaunti ma Homa Bay, ji 4 ma oting'o jopuonjre 2 masomo Mbita High School bende ne oyudo hinyruok bang' masira mar apaya mane ojukogi Mbita Junction e apaya mawuok Sindo ka ochomo boma ma Mbita okinyi ma kawuono. To wachore ni nyamburko mar saloon kano ne lose control ba otumo gi katokgi. Koro kuom nyithindo 2 mag skul gi, achiel ema ohinyore sana en e ward 1 marwa kanyo, kendo sani itimo ne thieth kata sama ni watere picha mar CT scan. E kinde ni ma jopuonjre manoyudo hinyruok dhi nyime kod yudo thieth, jonyuol gi koro kwayo weg matatu mondo ne ni seche duto gilure kod chike mag rito apaya kaka wetielo jowuoth mokalo kwan kaka yor geng'o thoe mayudore kinde masiche mag apaya. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Nyabondo, Kisumu County.